Piny owacho obago romo gi jochung' ne riwruoge mag kuonde tiegruok mag Technical University of Kenya, University Academic Staff Union (WASU) kod Kenya University Staff Union kata KUSU mar twak ewi winjruok manotim gi jotije mbalariany mag TUK. Kano wuoyo e romono, jatend migao mar somo Julius Ugamba owacho ni migao no oseketo kare chenro makare makoro biro neno ni jotije mbalariany nodokie tich ka dwachgi bende ochop kare. Olero moko kuom weche magitimo e winjruok magin kaka medo kwan jopuonjre ma irwako e mbalariany no, bero chenro mag tawo tije kod bero chal mar mbalariany no e kinde mamoko. Ka bende olero ni okenge giseketo mag chungo go ma kinde ka kinde e kuondego mag tiegruok. So we had discussions around the increasing student enrollment, cost-cutting measures in various areas. We also talked about organizational structure. We also discussed areas of revenue enhancement and strengthening of the university governance and management structure. So we have been able to put on the table a proposal for the unions to ensure that we have a short-term, a medium-term, and a long-term plan to ensure that we keep the employees at work, we keep the academic staff in class, and we keep the students in class so that we do not have these very many disruptions in these universities that has led to the academic calendar being affected.